Nyakoromogi machiegni laiwa duto mag tudruok oyaw aria dek auchiel nono nona achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kodwa chakruok nyaka giko. Kawachako en riwruok makedo ratich oganda Vocal Africa obwogo madonjo ne tendo bile gwenge manjore landre kagise obila kuom yulo e tijegi kata bedo ni njore sani jimbore pachoka kagiloso kod jofombo jokendo ratich oganda go wacho ni nyaka sani onge ng'amo setwe ewi tulo mosebedo kadhi nyime pachoka. Simfros Okinda nigiler. Riwruok ma jokendo ratich oganda owuok tung mosuo kod tendo bile pachoka magiseyo kuom rem kedo gi njore masani ogo tache pachoka. Kagiloso kod jofwambo jokendo ratich oganda go ywak ni piny Kenya ochomo kamarach kaluwore kod medruok mar grube njore sani. Kenya is steadily sliding into a dangerous and deeply troubling reality where violence, intimidation and lawlessness are being normalized under the guise of political competition. What began as isolated incidents have now evolved into a full-blown culture of goonism, an ugly, organized and deliberate tactic that threatens the very foundation of our democracy. Gilero ni obila yulo e tijgi mar kedo kod njore kendo nyiso akweda e kedo kod njore e pachoka. There is no doubt about it. Kwa sababu ukiangalia wanafuata tu wanasiasa peke yao. Kama saa hizi mimi nikitoka hapa ama sisi kama Vocal Africa tukitaka kufanya maandamano utaona tukifuatwa na nini goons ama utaona sisi tukihaya goons ukienda pale nje. Lakini ukiangalia any point mahali kuna political interest utapata goons wanaingia pale. Umeona hiyo Kisumu, umeona hata ile wakati wa Gen Z protest. Wakati wataki kitu ifanyike kunakuwa na hired goons by politicians. Kama no bende gibogo donjo ne tendo bila poni duol mar NPS ok bikao kang mar kedo aching kod grube mag njore. Should there be any further incident of goon attacks where no arrests are made, we will take immediate legal action against the responsible police officers of the areas. County commanders, OCPDs, and OCS will be sued in the individual capacities for the dereliction of duty. There will be no collective cover, no institutional shielding, and certainly no refuge behind the tired excuse of order from above. Every officer will be held personally accountable for acts of omission and commission. Vocal Africa medo jiwo obila mondo titijgi marito jo Kenya duto kendo keto kwe mochwere ahinya motelo ne yiero mar higa mabiro. Metuzoea nani polisi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag arita ni komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Isa Mohamud